Kawuok Mabe wadhi nyaka e kaonti ma Siaya kama jodak mar kaonti no koro jojo siasa mondo ketenge pogruok mekgi kendo giket pachgi ne dongruok kod tich. Giywago pogruok mantiere kind gavana ma Siaya James Orengo kod jo siasa mamoko e kaonti no ka giwacho ni mano duoko piny dongruok mag kaonti. Gimano jotelo moyier nyaka ne nigi tiyo kanyakla mar neno ni gichopo dwach jopiny e chulo chenro mag dongruok. Bende ne gijiwo jotelo mondo miyo kwa chenro mag dongruok kowuok kuom sirikal mamalo ka giketo tenge pogruok mag siasa e kindgi. Gitim nade wabende wadhi mbele through maendeleo mabiro. But how ani tim nade amano ka ji odich go and koro gima bokelo meeting ni bodume nango. Sasa nataka kuuliza nyinyi swali. Governor marwa kod all elected leaders from Siaya County mondo giwe lwenye magi siko ka gigo pileni. Lwenye ni semono gik moko maber timre and mae ni affect nyaka uchumi ma Siaya. Sani kidhi Siaya ino ka supermarket selling thi hardware onge gima dhi mbele kono kidhi nyaka bank oling. Uchumi ma Siaya tegemea pesa mawuok Siaya County every month. Sani dwe chariyo wan ka contractors pok wanongo pesa mekwa pok ochulwa gimono neno en mana ji kodich ka gore ka ji go lweny. And MPs mekwa bende tije mane gine gibidi giti ne jopiny bende kigiti. Koro Siaya kae ni en mana lweny. Koro wakwayo ni mondo lweny ma Siaya ni orum. Pile wang'eyo ni ka ruedhi ariyo gore lume maduono to lumbno e akina mama. Omiyo kihero akina mama dhi mondo ikel negi dongruok. Kowe mano takwayo church leaders magwa ni ka une liel muneno ka koko dhi beti control mondo koko no kik bed kar kanyo. Samung'enu goru kane to yudhe wa mutiyogo samutiyo gi yudhe wage ngimagi ema kethre ke samuoro negi manos mondo gigo lwenygi samro gigo lweny nyaka magi kia lwenje mohingogi lwenje mugo gi mago lwenje moko nego beni our youth bedo involved. Koro wakwayo mondo uket kwe ubed piny ulos weche ukuwin mondo uti kanyakla.